Mana kamano nyako Ramogi ajuang wasedonjo e nonro mar Gaset Okinyi ma kawuono kaka pile antiere kae kod jafwambo marwa mano Eriko Okeyo Kizito wadwa kawo thuolo makende mar nono Gaset mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard mabende wantiere godo Okinyi ma kawuono. Kizito ichiew nade Okinyi ma kawuono? Achiew makare Joyce kendo no Okinyi makara neno ka piny ber ranyisi no dhi bedo chieng' makaro sechako neno kendo dhano wuok dhi nyono se binge tie nyono se nyono se nang ma kiwuok e gwenge ma iluwe rech nitie moro ma iloso unga gi lum kamae kata osadhi koro ikete tie buya moko matiyo boyo kaka imedo nyon ma konde tie se kaka rech bedonjo koro akoni oganda nyon mana se motegno nikech bende wasechako ng'weyo ni Christmas biro taparo ni ka Christmas ne chal kaka wan jogo mane chieng'no kata jok mane ok dhiga lemo ne manyo kanisa to dhiye lemo gotieno to ka piny ru to tich ochakre ngin thiro ne chako tich chon nikech gweng' ne dum chapat dala mora moro nyaka ne chapat dume mane kama koro wachomo mana kaka sacho ji koro chak nyono se ji chak nyono se motegno mondo rech odonjo sadhi nyaka Ramogi jo mana kaka iwinjo chak nyono se motegno kanyo gi dho Kizito kaka pile wanono Gaset mar The Standard kaachiel kod Daily Nation gi mano mar People Daily mabende wantiere godo Okinyi ma kawuono. Kizito ka wachako kod Gaset mar The Standard Okinyi ma kawuono wang'iyo ane thuon wach mabende Gaset mar The Standard omiyo pek Okinyi ma kawuono ka wang'iyo The Standard kawuono omiyo pek wang'iyo no odiochieng' manyoro piny Kenya nodhialo nyasi mar 59 mano mar Jamhuri Day nyasi mabende otimore e alap manyayo mano buore Nairobi ka bende jatend piny Kenya William Ruto notelo ne jo Kenya e nyasi makama kinyalo mana neno nitiere moko kuom gigo mabende kalure kod Gaset ni mar The Standard nitiere moko kuom gigo ma Ruto notimo makare to mago mok notimo makare mondi kanyeyo maber ni hits and misses e gigo mabende Ruto setimo kuom thuolo mar ndalo 90 mosebede ofisi sani kaka jatend piny Kenya mar abich. Joyce kawuono en odiochienge 90 nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto chak tich nitiere gigo manosingo nodhi tim kuom ndalo 100 modong' mana ndalo 10 kende mar mondo wang'i ane to bende ochopo singone to kendo odiochieng' manyoro sama nyo ingo nyasi mar Jamhuri Day nitiere gigo manyo singo kata kineno kanyo ka idhi gera highway mar 100,000 nyalony masani mar mondo mi mbui ochopne jo Kenya dute mier kendo nosingo ni atamalo 85 mag tije mag piny owacho idhi kete mbui nyaya paro kata kineno weche mag birth certificate sani iyudogi itimone application mar yor mar mbui mago bende koro singo kanyo ni tije mag piny owacho modong' idhi chopo kuro kendo osingo mar gero ute ma bechgi nengogi ni piny ne jo Kenya mar jote nikech kalore gi sani bech nengo mar udi ni malo ahinya kendo ma be achiel kuom midhiero ma sani jo Kenya kadhi nikech gimoidho cha kendo ute be bech nigi malo kendo nosingo mar ni weche mag kelo tiegruok yore mag tije jolony mar mondo mi lony makare mago bende nosingo kanyo ni jo Kenya bro yudo maromo 100,000 kamae kod temo bero weche mag kata oganda mar Pemba mawuok e kaunti ma Kilifi bende koro nowacho ni dhi bedo jo Kenya ka koro dhi migi oboke manyiso ni gin jo Kenya mano be jatend piny Kenya nyo owacho kanyo to bende ka wang'iyo kata ito oboke mokwongo no bende aneno ka Gaset ni mar The Standard oketo kanyo gik moko 10 mabende jatend piny Kenya William Ruto nowacho ayanga mano odiochieng' manyoro e nyasi mar 59 mar Jamhuri motimore e alap manyayo kwanyalo mana ng'iyo gik moko 10 mabende jatend piny Kenya William Ruto nosingo nyaka Ramogi jo mana kaka inyalo neno wantiere kanyo koda wanyalo wacho ni en gero kilomita 100 mano mar digital super highway mabende biro neno ni gwenge mopogore opogore pacho kae udi mopogore opogore oyudo mano internet kumora mora magintiere magi achiel kuom gigo mabende nosingo ka bende wantiere kanyo koda neno ni atamalo 85 mano services maderom 5,000 mago mag sirikal mar mondo misani koro chak tim e lony manyasani mane thuolo mar dweche 6 mabiro wantiere kanyo kod neno ni jopur maderom 1.3 oyudo mano fertilizer to fertilizer makamano Kizito nyaka sani biro ketgi ni kapok yudo fertilizer makamano yudo gi kokale e-voucher kaka yorno mowacho ni en mar tieko achudhe kata cartels maponono nitiere sekta mar pur mamiyo jopur moko ok yuda fertilizer e yo makare ka bende osingo kanyo weche mag tije
tije madero milion achiel, tije mabende timo e yor lony manyasani ahinya ahinya, mabende ibiro chiwne rowere e pacho kae, kachiel kod neno ni jo-Kenya obedo kod udi manengo gi yot. Ka udi makamagi nyalo chulo omenda matin shillings 2,500 nyaka 10,000 mar mondo mi ibed wuon ot. Ang'eni magi moko kuom gigo mabende jo-Kenya mor ahinya ka winjo. Kidak bore Nairobi ka Kizito to kori wacho ni anto macha oda, dong en gima ber ahinya. Koro Joyce wadwan gi wach magero ute mabech gi nengo gi ni piny ni en gima ni kare, kendo dwani mondo mi otime yo mapiyo, mondo mi koro wabede gi ot ichulo mathin mos nyaka chieng' tiek chule koro ot bedo mari. To kendo wach mar loso yore mag tije ne jopiny Kenya en wachno maber, nikech inyaparo kata ndalo mane gigo kampen ne gisingo ni giboloso thuolo mag tije ne jo-Kenya e yore mag nyalony masani mag mbui. Koro nyineno nyaka kembe mago mag nyalony masani mag Google, mag Facebook nyo nitiere, jodito gi moko nyo nitiere nyasi manyoro e Nyayo Stadium. Ma koro nyiso mana kuma wachomo yore makamagi. To yore makamagi nyalo chopo, ginya bedo mabeyo, nikech inyaparo kata e mbalariany kae nitiere nyithindo ma tiyo kod nyalony masani ni loso pesa, nitiere online writing, gindiko kendo giloso mwandu mabende konyogi chulo yore mag somo. Koro ma yo makare ka ginya kawo yo makamano. Ato bende kopogore kod mana neno ka gazed ni mar The Standard omiyo pek wachni kata nyasi mar jamhuri mabende otimore odiochieng' manyoro, kwang'iyo kanyo omiye pek it gazet mar 2 nyaka it gazet mar 3 mar 8. Kwang'iyo it gazet mar 2 kanyo Kizito taneno mana gin wechego mag pomp and color, gin kaka nyasi ne chalo, nen nyasi maratipo, nyasi mabende no yuor kod waneno kanyo jolweny mopogore opogore. Nyasi makamano bende wanyalo mana nyiso nyakwa Ramogi no timore counties mopogore opogore, ka bende waneno kanyo county ma Kisumu, wantiere kanyo kod nyadendi moro kanyo mar school, ka bende ne ochiwo twak mare, wantiere kanyo kod county ma Kisii. Gin counties mopogore opogore nyakwa Ramogi ma bende omi pek mane it gazet mar 2 ka achiel kod mar 3 ondike kanyo ni pomp and color. In pomp and color nene yo machalo nade Kizito? Oketo picha kanyo maber ahinya, nikech kata kineno kanyo dhi neno Gladys Wanga, governor ma Homa Bay, bende kochung' kanyo gi county commissioners oidho mesa mar nyasi, en gi malo tingre gi malo ka koro ofoyo ne jopiny. Kendo king'iyo piny tipo neno governor ma Meru gi wuon pari bende tie kanyo, gipamo gi moro ahinya. Aparo ni nenre ni thum ne kadho kanyo mamit mane imoro godo oganda. Kineno kanyo be Simbarati bende koro jachung' mine mar county ma Kisii bende kudho ne wache tie iti, nyiso ni weche ne beyo. Kendo king'iyo kata jolweny kako rwakre gin lewni mabeyo ahinya, ogute oting' malo kanyo kaka ne Nyambago wacho, pangruok manyo timre Nyayo kacha, wuoche no mako amen gi lum. Ne en wach malit ahinya. Kata kineno kaka ogutu mane jolweny korwako ma tek ka tok pato puk, koro gin weche manyo beyo kacha. Kino kata kaka ng'wech manyo ringre kacha, jaod bura ma Ogenya nyo dware matin e ng'wech, lakini weche tuke bende no ket kanyo ne gin weche tuke gi weche mamiyo ji nyiero. Nikech naneno ka ng'ato no ng'ado nyaka dier pap tir, to kata no ng'ado dier pap to pod ok no ilocho, no pod ok oyombo. Gini ng'wech bende nitie kaka ringe, ok inyalo ng'ado dier pap tipo ni dhi seche moko ng'acha nigi nguvu moingi. Koro nyen gima nyo ber ahinya kanyo, kaka nyo gitimre kanyo, mor ndege nyogo ka thira e kor yamo ma oloko kuom josigu, winy bende koro nyo nito mato wendo mane molimo e kor muya ni. Weche makamago nyakwa Ramogi iluongo kanyo ni pomp and color as President Ruto leads the country in marking 59th Jamhuri Day. Wach makamano omi peke it gazet mar 2 ka achiel kod mar 3 mar The Standard. Inyalo mana nyiewo gazeti ne kaka kit tipo oket kanyo makare ahinya. Wanyalo wacho ni gin mana kala kata rangi mopogore opogore. Ka wadhi mana mapiyo piyo Kizito it gazet mar 4 podi gin mana wechego motudore kod nyasi mar jamhuri. Ka nyalo mana ng'iyo mana mapiyo piyo it gazet mar 4 mar gazet ni mar The Standard okinyi ma kawuono wantiere kanyo kod kaka jatend piny mano William Ruto odiochieng' manyoro ne osingo mar dongo uchumi ma pacho kae kaka yorno mar ting'o malo ngima jo-Kenya. Singo mabende ne owacho kacha, ne osingo ni jopur ibiro mi fertilizer mabende gibiro tiyo godo e weche mag puto. Fertilizer makamago ibiro chiwgi e yor e-voucher mar mondo mi cartel mora mora kik donje sector no
mar pur mar mondo mi fertilizer olware lwedo maricho. Jois mano wach makare nikech ka koro wacho ni mbolea jopur bro yuda achiel kachiel ok ni kadhe e lwet achudhe makwalo mwandu jopiny. En wach makare nikech achudhe gi bende mosemiyo mwandu mag gigi dhi malo. Ka koro fertilizer ne inyami jopiny nikech nitie gwerenge moko ma ok inya puro ka ionge mbolea nikech kaluwore gi lowo man kuro. Koro kinyalo chiwe ne jopur to bende chiwe nengo mogonyore nikech ncho osedhi malo nyaka 7,000 to koro kinyalo ride piny bende ber kata kikete kata 2,500 kanyo ma jopur tete nyambu gitiyo kode kod dhiyo weche seyo kage ka kendo osechulo bilion 1.1 ma bende nokang' makar ahinya ni jo Kenya nyaka sani oseng'eyo ber holo pesa ti holo tiduo. Ka wadhi mana mapiyo piyo it Gaset mar 5 bende nitiere jotelo mopogore opogore ma bende gin e kind ji 460 ma bende ne omi mich e kinde nyasi mar Jamhuri odiochieng' manyoro. Nyasi mar 59 mar Jamhuri wantiere kanyo kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, jakom mar IEBC Wafula Chebukati gi jotelo mopogore opogore ma bende no omi mich odiochieng' manyoro. Nyasi ma kama ng'eni notimore e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto mano State House. En wach makare bende ka koro jok motimo tich maber bende nyalo winjo ni tijgi bende iyango. To Wafula Chebukati bende nitie kae. To Wafula Chebukati nitiere jok moyie kode, nitiere jok ma bende ok oyie kode. Koro mich ne ni nitie bathe ma oyie kode, nitie bathe bende ok oyie kode. Ka bende waneno kanyo ka Wafula Chebukati en nomiye iluongo kanyo ni awarded the order of the Golden Heart. Alongside wantiere kanyo kod governor ma Nandi Stephen Sang, wantiere kanyo kod Mathara Kanithi, gin jotelo mopogore opogore governors kachiel kod nyaka jogo ma bende nitiere od bura. Magi jogo ma nyaka sani wanyalo mana chiwo negi puoch kachiel kod pak. Ang'eyo ni seche moko ng'ato nyalo bedo ni pakore ni en EGH. Ji nyalo penjore ni EGH ni en ang'o. Ero kawuono waseng'e en Golden Heart. Kata kamano wantiere kanyo kod jadolo moro ma bende omi mano order mar Golden Heart. Mano iluongo kanyo ni Dr. Siden Mufadil, mano ma bende no mi honano mar Golden Heart. Mano iluongo kanyo ni CGH. Mago wanyalo wacho ni gin titles mopogore opogore ma bende jatend piny thoro chiwe pacho kae mar dhialo jogo ma bende osetiyo e yo maber e pacho kae. Joyce nitiere jok ma osetiyo maber moloto jiwo jopiny ma miyo jopiny mijing'o. Ka koro jadolo mano mi michno neno ni tije ber jiwo oganda kata chwalo oganda mar mondo mi otim tije mabeyo. Koro jok matimo tich mabeyo gin bende omega michno. Mano bende medo jo Kenya moko mar mondo mi gitim tije mabeyo mar mondo mi gimbe oyange. Ng'eni Joyce ko yangi omi nying moro kanyo ber malich imi nying moro mokodi nikech seche moko inyalo luong ni engineer inya paro jo weg body mar engineer be nyoko ni ng'ato kik ti gi nying gi no. Ng'ato ketho nying engineer, ng'ato pakore ni en engineer to kara onge kata gi engineering moro amora mosetimo. Ne gisegolo ng'ur margi, wang'eno ni jo Kenya biro winjo e yo makare. It Gaset mar 6 bende pod gin mana weche motudore kod chenro mar 59 mano mar Jamhuri mar odiochieng' manyoro. Thon wach mar chenro manyoro ne en mana gigo motudore kod lony manyasani. Ka bende jatend piny Kenya William Ruto sani koro ne wacho ni sani koro lony manyasani ema nyalo konyo piny Kenya odongore yo makare ahinya te kinde mabiro mbele. Ne waneno nyaka jotelo ma otudore kod kembe mag lony manyasani mawuok e pinje maoko gin bende nyegiyudo thuolo makende mar chiwo twak margi e kinde nyasi mar Jamhuri. Joyce lony manyasani ni konyo nikech sani bende okelo yo mar manyo tije bedo mayot. In seche moko in Kisumu to tich Olando Nairobi idhira yor mbui to chopo. Ng'eni ndalo machon Olande bok inene kata mondo mi ng'eni tich mono Olandi onge sata oro barua ne tek Kenya ka kolo yo manyasani lony manyasani nya biro kamae. Koro kelo tich bende bedo mayot. Sani tudruok yot. Deka mathin tise mos wadu oseduoki to macha mondo mi niduok wadu kinde ko barua in kaluoni biro Nairobi barua tieko dwe mondo mi bi ng'eni barupe chopo chieng' moro irito ng'at moro kwa Nairobi duogo dala ni to ng'ane na oro barua be ni yudo seche moko ni no ko chopo to koro sani to kata idhi e Facebook acha tise mos wadu oseduoki idhi ka to weche mag ohala bende ji tudre in Kisumu ng'ato ni Nairobi to ohala gore kama ti kete gari to chopo to pesi oro mana ni to selwar kucho. Kata kamano kizita nino ka weche go mag Jamhuri podo mi peke It Gaset mar 7 kachiel kod mar 8 nyakwara monga jwang inyalo nyiewo Gaset mar The Standard isom matuta inya kotudore kod nyasi mar 59
mar Jamhuri motimore odiochieng' manyoro. Wadhi ane it gazet mar 9 ka wadhi mana mapiyo piyo. Nyaka sani jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyaka sani koro okwedo jatend UDA. Wang'eyo ni jatend duond bura mar UDA en jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani osechako chwalo paro mar loko katiba mapacho kae kata mar gundho pend chike mapacho kae mar mondo mi oketi apisi mar jago mabende kwedo piny owacho. Weche mabende Raila okwedo matamra gi nona hinya kokalo e Twitter handle mare. Joyce ma kaka josiasa gen kawuono anya pingo gimoro to kiny wachna sero malich mokadho. Inya paro jatend piny Kenya William Ruto ne pingo wach mar BBI ni mano umo ye piny magi mok timre. Raila Amolo Odinga mane chwalo wach mar BBI bende koro wach ni to magi mi koro idwaro sani dongen mane pingo cha. Koro wach mabende nitie kanyo Ruto dwano kelo lokruok mago maketo apis ne jatend kweth makwedo piny owacho kata maketo piny owacho tesre. Wach mabende koro Raila wacho ni to wach ni ang'o miyo sani koro idwa kele to mae Joyce en wach mar bende mosruok mano timre higa mar 2017 mane Uhuru timo gi Raila cha en mabende oduogo. Koro ng'e kako oduogo nikech apis midwa los ni obiro gi oteku mare, obiro gi teko moromo nikech ket ma jatend kweth makwedo piny owacho dhi bedo godo motayo kod tije ma bende dhi bedo gi thuolo mar dhi twak e od bura. Geno biro ma olombo Raila mar mondo mi koro piny obed mos goti kanyakla to kendo siasa man kae osechako gore nyaka higa mar 2027 yiero mabiro nikech singo mane jatend piny Kenya oketo William Ruto gin singo mabende moko ebe onena ni moko ok dhi chopo moloto no singo ne jok mawuok masawa mar Kenya. Koro temo ng'iyo ni kama koni ok ochopo dhi bedo nang'o. Koro ng'iyo ugwe kucho imbo mar Kenya ma yamno ka sani ong'eny kucho mar mondo mi otema ne ni kochopo higa mar 2027 dhi bedo nade. Koro sani temo serwa. Koro kiserwa mano bende mi daketno nyako apis kae mondo mi jatend obede. Ato bende nitiere paro mopogore ma bende jatend piny William Ruto nochwalo ne speaker mar od bura mapacho kanyaka mano mar neno ni kata keto e chik mano agucho menda mar National Constituency oyang nyinge iluonge kae ni mano monyalo wacho ni Makongeni village mabende yudore Mogotio ka bende jogo mabende koro wuok e anyola mare nitiere kod mor matamra gi nono. Joyce sani koro anyuola mawuok kata jodak mawuok Makongeni Mogotio kucho negi mor malich miwuoro kech kineno ka nyathigi kata ng'atgi mantie kindgi koro sani oyudo mich mar CNN koro en thuon nikech koro yange gi CNN mich makan nikech otiyo gi nyalony masani ma kompyuta kokelo lokruok e gwenge. Ineno kanyo ka nyithi skul matindo bende koro tudo gi wechego mag somo mag kompyuta kanyo kendo bende nowacho nang'o ni kachopiga manyien obro temo mar mondo mi tijeni ochop omak skund maromo 100 kamae. To kendo king'iyo kanyo bende nitie omenda bende makoro miye mar odhi chwalogo tijegi maromo chiegni kanyo $17,000,000 kendo nitiere bende omenda be momede mar yudo mich makamae. Koro en mich makare. Inya paro ka CNN nyaka jofwambo bende yudo ga mich mopogore kalore kod sigana magichiwo ma mulo ngima jopiny kaka sani wach mar oro makoro mako piny mar Kenya. Ng'eni jogo manotimo sigana manogo pichni kaka mago mane timre Turkana ino kaka pichni mag nyithindo manigolo makech ochamo motieko ka sigana makamago bende jofwambo yudo ga mich makamago. Weche mag ohala wambe koro kaka sani Ramogi TV chop madhuluo wachre malich kama wachiwo sigana gi dholuo kidhi e radio gi rebe sigana koro jok maneno wa man gi nyalo bende koro chiwo jofwambo mich ma yango tijegi. Aka bende wacho no omenda makamano mano maderom milion 12.3 en omenda mabende obiro tiyo godo eneno ni ochopo ne skunde maderom 100 ahinya to mago mayudore e kuondego manyalo wacho ni gin kuonde mag dala kata Kenya rural areas. Ka bende wacho ni mich makama kata chenro mar mondo mi oyud mich makama wacho ni otude kod min mare mabende wacho ni ne odongogi omiyo gidongo e yo makare kaka nyiri 4 mane kinde mane gidongo. Wach mabende no wacho ni jomoko ne nyiere kata kamano min gi notimo tich makare ahinya. Pochne pak ne nyadendi Nelly
Cheboi kuom mich mabende oyudo makama. Nadwani waket tenge Gaset mar The Standard Kizito. Just kaka nyiri matine wi wach mar miyo min gi pakni. Mine gi jok matiyo matek. Onge mama manyalo yie mondo mi nyathine kos gimoro. Koro min gi notiyo matek momiye somo. Koro mine bende nyaka miya poch gi pak kuom tich ma gitiyo matek. Ng'ama miyo ng'ama lich ahinya. Iwacho ni bende kipuonjo nyako tipuonjo gweng' te. Kata kamano ka wadhi Gaset mar Daily Nation mana mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo. Gaset mar Daily Nation kwang'iya thuon wach mabende gimiyo pek okinyi ma kawuono podi gin mana wechego mabende otudore kod nyasi mar Jamhuri mabende otimore odiochieng' manyoro. Gin bende aneno ka wach ma kamae gimiyo pek e it gaset mopogore opogore ka bende gin to korka korgi gindike Ruto's plan to lower food prices. Ang'eyo ni mae wach mabende jo Kenya sani ng'iyo matek ahinya. Nengo mar ngima oidho malo, nengo mar mogo pod ni malo. Jatend piny nitiere kod chenro mane mar duoko piny mag chiemo. Ang'eyo ni wach makama kata jogo maponono dhiga to ng'awo ng'utgi ka somo mana gaset kuma iuso kacha. Koneno thuon wach makamae to nyalo wacho ni we anyiew gasedni ane kaka jatend piny Kenya William Ruto chano duoko piny nengo mag chiemo. Joyce, wach mar mogo en wach malich ahinya. Nikech kata an sani kadonje e duka miuse takwonga dhi mar kar mogo ang'eni to nengo chal nade. Wach mar mogo ni nikech kata wan joluo kada mi mana mchele cham tiwacho ni ipenji ni chiemo poka chiemo pok wachamo kuon. Koro wach mar mogo en wach ma kanyo koro bende nowacho ni pon chenro mar kelo bando maromo gunde milion 10 nitiere mabende kanyo ka ing'iyo kanyo tiwacho ni nitiere bura ma timre piny mar Amerika ma jatend piny mar Amerika oluongo gie ma jatend piny Kenya William Ruto oseidho ndege modhi kucho. Koro kaka nosedhino kaka nosechopo kuro no iwacho ni weche bende makoro dhi wach kuro gin weche matudre kod mag kelo bande pacho ka mar pitho pok ochopo ahinya. Wach makamano bende wang'eyo ni nyasi mar Jamhuri. Gaset ni mar Daily Nation bende okete e yo makare it gaset mar 2, 3, 4, 5 kaachiel kod 6 nyaka Ramogi jong inyalo nyiewo gaset makama mar mondo mi isom e yo makare. Kizito dwani wadhi it gaset mar 10 mar gaset ni mar Daily Nation okinyi makawuono it gaset mar 10 mar gaset ni mar Daily Nation ka bende waneno kae ka bende nyaka sani koro itemo wach ni maling'ling ma bende notimore gino manomiyo ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ponono orem mane ng'wech mar laro komten piny Kenya e yiero mar dwe mar 8 higani. Joyce, sani koro seyo nitie makagi kacha kech neno kanyo jago manotelo ne kampen mar Raila Kanchori koro sani seyo ji adek ka itudo gi kod rem mane Raila rem godo manoko yudo tend piny Kenya. Kanyo oketo jaod bura Masuna East John Mbadi, oketo Musheru mane jatend ICT kendo oketo Makau kowacho ni jogi gema koro itudo kod rem mane jatend mane Raila Amolo Odinga norem godo mane okoyudo telo ka wacho ni Junet ne en chakruok kende giko ma Junet nok dwa winjo wach kata paro ma ng'at machielo ne nyalo kelo mando miyo kony kweth mar Azimio. Koro wacho ni gimoro amora mane ng'ato kada kelo to Junet nok dwa no winjo nodwa ni en mowacho ema timore. Koro tudo gi kanyo maka nyaka Musheru bende wacho ni inyaparo ka Musheru nowacho nang'o ne jotend Kenya Kwanza ne seye ni otiyo mare e chwalo campaign mar Azimio. Koro inyawacho kanyo inyaneno kanyo kata Musheru bende nowacho ndalo ni an okabi konye kwalo ombulu an gima timo ni abro rito ombulu. Koro nochopo ma koro iseye kanyo to ombulu man wacho no dhi rito ni dak no rito. Koro weche bende tie kanyo king'io kata bath oboke ni bende koro neno min piny Ida Odinga. En bende sani koro wacho ni nitiere jogo ma bende ne obedo machiegni kodgi, jogi ne limo gi ot kacha, gichiemo nono, gimetho nono, kaeto tok mano, tok ka giserem to koro gijwang'ogi, ahinya to oseyo moko kuom josiasa ma bende yudore e gwengego mag Nyanza. Ka bende wacho ni jogi ne nyalo biro oda gokinyi, gichamo chiemb okinyi, chamo chiemb migago, gichamo nyaka sapa, ma bende ji chamo ka ji dhi nindo cha. Jogo ne riyo kanyo chakro okinyi nyaka godhiambo. Kaeto tok mano gibede apisa iliani mar mondo mine giyud telo. Nitiere moko ma
nyalo wacho ni ponono ne kayo familia no mar Odinga to kudho gi ka bende wacho ni josiasa moko ne goyo campaigns mar mondo mi Odinga odhi retire owere kod wechego mag siasa mar mondo mi odhi koro ywe. Kata kamano nyaka sani waseneno ka Azimio jatend Azimio la Umoja Raila Odinga nyaka sani koro wacho ni nyaka koro giket sirikal mar William Ruto tesre kata obedo ni nitiere jogo mane chiemo kodgi to sani koro jwango. Ka wadhi mana mapiyo piyo Kizito, adwa ni wang'i ane machinglo mabende yudore e it gazeta mano mar 16 mar Daily Nation. Kwang'iyo machinglo makamae, akia ni in korka kori nene yo machalo nade. Nitiere jago moro kanyo ochalo machalo ni en Olou. Mano Olou. Ineno ko Olou no kete dek. Ne paro ni jok malupo maluwo rech. Dho Olou kanyi kete gimoro manyalombo rech machalo kaka chiemo kama. Kaka wan koro koch watiyo gi moro marabora machalo dek machalo gi wo mar dek ni twe dhoge kanyo. Koro twe kom motweno to king'iyo ng'ama but kom ten Raila Amolo Odinga ma en jatend. Ochalo ka gima Olou ma kamano temo dhiro ne kom no mondo bede. Nikech king'iyo kata ng'ama dhiro momako Olou no orwako nanga ma ratong'. Mano nyiso apar ing'e rangi no kata jatend piny Kenya William Ruto mane rangi motiyo godo kaka mar tend piny mare. Koro en ma otemo keto kom no kanyo. Mano nyiso nang'o en apis ma gidore ni dwa los ni. Koro ema koni kome jatelo bede. Koro kome ritual ne Raila Amolo Odinga mondo mi ochor wechege makare oket piny owacho tesre. Koro mane wach mabende koro wachre sani. Ponono kom makamano nyalo bedo ni miyo Raila Odinga mar mondo mi sirikal bende odiye kalure ni apisi makamano kolose. Ang'eyo ni omenda duto ma ponono ibiro bed kitiyo godo e apisi makamano biro bedo ka wuok e piny owacho mamalo. Nyalo bedo ni wach makamano en mar ponono sime mar mondo mi koro ling kata oyo. Kata kamano mago gin mana weche mag siasa mabende nyaka sani pod wabiro medo twake. To chik wacho nang'o? Bende jatend piny nitiere kod ratiro mar loko pen chike mondo oket apisi mar jago mabende kwedo piny owacho. Kizito ka watieko adwa ni watiek kod wach mantiere it gazet mogik mar gazet mar Daily Nation. Okinyi makawuono wang'eyo ni penj mag KCPE noserumo ayanga e pacho kae nyaka sani. Jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Ezekiel Machogu wacho ni duoko mag penj makamago biro wuok ayanga juma manyien. Ang'eyo ni ponono jopuonjre mathoth manotimo penj makamagi, jopuonjre moheo 1 million. Sani nyalo bedo ni chuny gi goyo kibi. Sani koro giluor ni adhi yudango. Kalure ni sani koro duoko dhi bira yanga. Joyce chuny gi nyaka koro go kibi nikech koro chopo. To bende gima timre sani ni duoko mar penj biro mapiyo ahinya. Inya paro ka joma machien kae manyogi time penj. To koro duoko dhi wuok kiny. Manyiso nang'o en mana kibi ma bet kuom ndalo matin. Opogre gi ndalo machon ma kitimo penj to dweche kata 2 kata 1 pod irito. Idwa paro dweche te manya miyo kata ibed gi chuny mool ahinya. To bende koro jatend migawo mar somo nowacho kanyo ni penj masani en duoko madhi wuok ma onge kuo moro amora kata matin. Koro nenre ni nchoketo yo makare mar geng'o kuo mosebedo ka timre kage kacha. Koro warito neno duoko no mondo mi nyathi ka yudo duoko to yud mana mare. Ber mondo mi ng'ato yud duoko ma mare, ok duoko momede nyinyo. Koro poch gi pak sama girito duoko. To bende nyaka bende koro sani nyaka koro wajiw jonyuol. Max ma nyathi oyudo, nyathini oyudo mane max mare kikise nyathi. Kato bedo no kalo matamra gi nono kato bedo ni ponono ko kala ahinya jonyuol nego bed ni bedo machiegni kod nyithindgi gi homa na chunygi kalure ni ponono reme penj oken giko mar ngima. Penj duoko mag penj mag KCPE biro duoga yanga juma manyien. Penj go mag KCSE bende wang'eyo ni pod dhi mbele. Adwa ni waket tengi gazet mar Daily Nation. Weche mathoth nyaka Ramogi John pod nitiere gazet mar Daily Nation inyalo nyiewo mar mondo mi ibed piny isome yo makare. Kizito bende wantiere kod gazet mar People Daily okinyi makawuono. Gazet mar People Daily bende kanang'iyo okinyi makawuono pod gin mana wechegi mag jamhuri ema gimiyo pek okinyi makawuono. Moseneno e gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Kata kamano wach madwaro ni wang'i e gazet ni mar People Daily okinyi makawuono nitiere it gazet mar 3 mar People Daily. Nyaka sani koro county ma Kisumu sani koro wacho ni gibiro tiyo kod lony manyasani mano mar drones mar neno ni yedhe ochopo e ute thieth e county ma Kisumu e yo makare. Kwa nyalo mana ng'iyo wach makamano bende ondik kanyo kod jandiko Kefa Otieno kaachiel kod Noven Owiti. Ka bende giwacho ni 10 county ma Kisumu nyaka sani olanda yanga chenro mar tiyo kod lony manyasani mano mar drone
ka gitero yedhe e ute thieth mopogore opogore pachoka. Okang' ma kama Kizito ineno ni biro bede yo machalo nade? Ma okang' makare. Ka koro sirikand county government ma Kisumu bende nyaka othuolo makaya mar mondo mi otigi nyalony masani e bero tijege. Koro ntiere gwenge moko e county ma Kisumu ma yore richo ma kata ka koth ochwe to yedhe ok nya chope kuonde thieth. Koro Kenya ti kod nyalony masani ni mar golo yath chuny boma ma Kisumu titere nyaka mbaka piny kuma seche moko ka koth ochwe to onge kaka gari nya chopo nya bedo makare. Ang'eni jopiny to koro penjo to ma to koro en yo mane inya jogo moseneno kata kaka go picha sani ino ka gimoro ringo malo machalo winyo en modhi okawo picha ogo picha maber mokelwi kon to picha ni en jafwambo maro no fuye kor yamo mano go picha gi malo. Koro macha be odwa chalo kamano, odwa chalo ndege moro matin madhi ting'o gika boxes mag yath to dhi to lwaro ka thieth kanyo e. Koro en yo makare ka weche makamagi nyalo chopo. Ang'eni weche mathoth to pod nitiere gazedni mar People Daily okinyi makawuono. Adwa ni watie kod wach mantiere gazeta it gazet mar 7 mar People Daily okinyi makawuono. Nyaka sani speaker mar od bura mamalo mano Moses Wetangula wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto nosechwalone paro mopogore opogore ma intiere godo mano moriwo nyaka keto apisi mar jago ma bende kwedo piny owache pacho kae. Ka bende nyaka sani speaker Moses Wetangula osechwalone committees mopogore opogore paro makamago ma bende no chwala kod jatend piny William Ruto kata gigo ma bende luong kanyo ni proposals sani koro semiyo committees. Wantiere kod committee no kaka mano mar JLAC ma bende biro bedo kanono moko kuom paro ma bende no chwalnegi. Joyce, wintie weche ariyo maduong' e wachni. Mano mar losa peace ne jatend kweth makwedo piny owacho ma bende koro idwa nokete chik. Kod wach machielo en wach mar omenda mitero ne kar chung' ute bura mano mar CDF. En bende koro idwa ne jood bura mondo mi olos okete makare oduse mondo bede chik nikech inchi neno ywaruok inchi nitie chien kacha kiwacho ni chik no kosire. Koro mag weche ariyo madongo ma bende koro waneno kantie kanyo ma bende koro wabro neno to idhi losgi e yo machal nade. Ka bende kamitino mar JLAC biro ng'iyo ahinya wachno ma otudore kod 2/3 gender rule kaachiel kod mano mar keto apisi mar jago ma bende kwedo piny owacho. Kizito, mita intiere kod wach mogik ma bende intiere godo kinyi makawuono ka watieko nonro mar gazet. Weche to ng'eny mak mana ni walidho ne alidha joneno magwa. Weche ng'eny to ng'eni saye machuok to koro oganda wa kamoro ma gineno wa. Wanyiso ni bed mana gi mor kik iket sura mar kuya ahinya. Ng'ato wuogi to nyon se to chiko sadhi gi koni to kaka inyone matek kaka rech biro donjo sadhi mar tibro chiemo. Koro giwuogo wa konde ten ti yore mang'eny minyalo go mogo. Ng'ato manye gi tich machielo, ng'ato be manye gi koni to ka piny imre to ji yudo gima nyume egi. Bende waduoko ne Nyasaye kamano ni wan osechwalo oseritwa kaka oganda mag Kaluo ka Nyanza kucho. Wan gi nam kacha bende. Koro gima de piny owacho nyalo ketonwa pipe madongo mago pi Kaluo te wanyalo puro nyaka mopur. Erokamano ahinya Eriko. Keyo Kizito kuom chopo kinyi makawuono walidhne nyakwa Ramogi Ajwang' gazet mar Daily Nation, People Daily kod The Standard. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanye mochopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono ne wami mana siso mar dinyo gazet momori okinyi makawuono ibed piny isome yo makare. Gazet no ma People Daily wang'eyo ni pono ni chiwoga endara kacha ka intiere kod nyamburko mari kiyudo jago mantiere kod gazet no bende nyalo kawe mar mondo mi some kalore ni en bende entiere kod weche mopogore opogore. Wakaw yoyo madundo gi sani tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.